bura mar ODM modok ne riwruog ODM kod UDA. Ka ripota mar Millicent Adhiambo miyo waler jokanyo go mag ODM obedo jiwo duoko jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar ariyo e yiero mabiro. Alap skul sekondar ma Andingo Panga e Nyakach County ma Kisumu. Nyasi mani ochakore kaka lam mar nyayo kwe paw siasa pachoka kod sirne mine ma Nyakach kadiemo wang' ne oduogo lokore kar goyo siasa matimata. Ruto! Now. Gavana ma Homa Bay kendo jakom ODM Gladys Wanga okone Gachagua owek siko wuotho gi nyinge ka tude gi weche tiyo gi jonjore mag siasa ka Otielo ni onge odiochieng' ma ODM biro dwaro riwore kod Gachagua weche mani osir gi Faruk Kibet kod Junet Mohamed. Gachagua, mimi nataka utoe jina yangu kwa mdomo yako, na pia utoe jina ya baba Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako. Wakabila waende, Rigathi aende, sponsor aende, waende. Mimi nataka muambia hawa wakorango ama ni ODM form ni ebu wakora waangalie kwamba tuko Nyakach leo. Nyakach hawa watu ambaye wanagawa ODM, hawa watu ambaye hawataki ODM wakae kwa serikali, sponsor yao ni mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Si nilisema namna hiyo? Senator Makericho Aaron Cheruyot korka kore to ne opako broad-based kaka gari ma osedhiro achiel mar oganda jo Kenya kod pok marom e yor dongruok weche manosir kod jod bura Rosa Buyu kod Walter Owino. And we are telling you from the broad-based headquarters of Kisumu County that ODM and the Kenya Kwanza team shall form a formidable team that going into the 2027 general election, watu wataona kivumbi ndani ya tauni. Awachokamani President William Samoei Ruto, we will give you a second term because President William Samoei Ruto, you've given us opportunities that in this region we have never seen. You've cared for us. You've given us roads. You are giving us markets. And for that we will stand with you. Oradwa kwayo uni wangni jok mabiro madwa pogo wakako ganda jadimo yeno kwado winjo weche joka akwani wayiero Ruto tamne mar ariyo. Jotelo mamoko mane bende ochopo e nyasino ne osiro wach broad-base ka gitielo ni mano e riwruok mabiro tero joluo nyime. Wadwa tiyo kanyakla gi sirikal mar UDA kod Kenya Kwanza. Nekech wang'eyo ni e kit wuoth mwadhieni gini e wede wadonge kamano. Pesa waseketo bilion 19 e budget. Okete budget ni kidonje osiptal tithiedhi tiwuok. Adwa nago erokamano ne president nochiko wanomiwa bas mar Nyakach Girls to kendo nyosetieko na wach mar bas mar Nyakach Girls mwadhi medo. Rumbu nyasino oweyo ka skund sekondar ma Andingo Panga yudo sir mar omenda maromo siling milion 5 mar gero skundno kowuok kuom jatend piny William Ruto e kinde mabende geno nitie ni sir momi grube 100 mag mine ma Nyakach dhi bero ngimagi e yo mar arieya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Andingo Panga, Nyakach, County ma Kisumu. Jotelo ma pachoka omedo dok ne lek ma chwalo dongruok ma piny Kenya tok lek mar higa ma 2030 mano Vision 2030 kama jatend piny Kenya William Ruto ojiwo joma tindo mondo bed e ong'ala manyime eneo ni lek mar higa ma 2060 ochopo e wang'e. Otieno Joab miwale.